TV. Jago moro ma jahigni 40 ong'adne buch twech mar higni 150 bang' doho oyude kod ketho mar nego nyithinde adek ma johigni 5, 8 kod 12. Nek mano tim higa 2019 gwenge ma Lelaitich e kaunti ma Bomet. Bernard Kipkemoi Kirui oyangre ni ne onego nyithinde adekgo e kinde mane min nyithindogo onge pacho. Kata kamano doho yango ni en kod ndalo 14 mar chwalo ywak e doho mar appeal. E higa mar 2019 e gweng' ma Lelaitich, Bomet County, nyithindo ma yowuoyi adek ma ot achiel nokawo ngimagi apoya. Gino mane otim gi wuongi. Ataro mar geno mar thoth oganda ni wuone owinjo bed kod ting' marito nyithindgi. Nyithindo adek go kamoting'o Amos Kipngetich ma jahigni 12, Vincent Kiprotich ma jahigni 8, kanyakla kod Emmanuel Kiprono ma jahigni 5 nokawo ngimagi e yo magalagala e kinde mane min-gi ne onge pacho. En higni 6 sani nyaka ne wuongi no ma oyangi kaka Bernard Kipkemoi Kirui ma jahigni 40 ne tim makamano. Gikone to ratiro oyudre ne nyithindogo bang' doho mamalo ma Bomet ng'ado ne twech mar higni 150, higni 50 e wi nek mar nyathi ka nyathi. Kogolo ng'eto makamano, jang'ad bura Justice Julius Kipkosgei Ngangar wacho ni tim makochno kowinjore otimre kendo e kind oganda, kowacho ni Kirui dhi bedo ranyisi ne jogo ma dibed gi paro mar timo tim makamano. Kata kamano, doho nomiyo Kirui ndalo 14 mar chwalo ywak e doho mar appeal kamin nyithindogo onyiso mor mare gi doho kuom neno ni nyithinde oyudo ratichgi. Majina ya kijana Amos Kipngetich, naitwa Vincent Kiprotich na namba 2, namba 3 Emmanuel Kiprono. Kotini nimeshukuru sana hayo maneno ya Aiman. Asante. Dong moro ma jahigni